Oyawre nyako Ramogi Juang kamora mora ma intiero kinyi makawuono ageno no kinyi mari dhi mbele gi sechegi gi thuolo ni wasedonje nonro mar gaset kinyi makawuono kama biro tai e nonro mar gaset nyinga Joyce Oduor kaka pile wanono gaset mar Daily Nation ka achiel kod mano mar The Standard abedo kod thuolo makende mar bedo kod jafwambo wadwa mathoro kelonwa wechego mag ohala mano Edwin Okoth wadwa kawo mana thuolo makende mar lidho ni mana mapiyo piyo gigo mantiere e gaset okinyi makawuono machiegna hinya Edwin Okoth e nonro mar gaset chiwo nade achiwo maber kendo kamana hinya Joyce kendo warwaki irwaka tamba rwaki arwaki nikech an pokadeni kuom ndalo mang'eny kata kamano koro waseduoge tich iwacho ni rumo kitam tiwacho ni bende gima mit iweyo gi mitne inyalo bedo ni seyueyo kuom thuolo moro to ber kiweye gi kanyo mar mondo mi idwoga kata kamano aseduoge tich achiel kachiel wachak kod gaset mar The Standard okinyi makawuono wantiere kai kod gaset mar The Standard ka achiel kod mano mar Daily Nation gaset mar The Standard okinyi makawuono kwachako mana kod wach mabende nitiere it gaset mokwongo mano mar The Standard okinyi makawuono anno komeny kanyo weche mopogore opogore mabende omenye it gaset mokwongo ne kwachako gi malo kanyo wantiere kod wechego mag twaka mabende ndi nyime mano e kar romo mar Bomas mano bore Nairobi kae mano kaluore kod kweth ariyo mag Azimio ka achiel kod mano mar Kenya Kwanza mabende nyaka sani oseyie mar bede twak mar mondo mi gikel kwe pacho kae thuon wach mabende gaset mar The Standard omenyo kinyi makawuono en kotudore kod wechego mag devolution conference kata romo maraboro mar governors mabende chakore ayango odiochieng' makawuono e kaunti ma Uasin Gishu mane boma ma Eldoret kaunti ma Uasin Gishu nyaka sani koro gikete kanyo ni devolution moment of truth gin adiera mage mabende nitiere e sirikal mar loch gwenge wantiere kanyo kod wechego mag World Coin kachiel kod weche mopogore opogore kwang'iyo kanyo devolution moment of truth gigo mabende gazedni mar The Standard omenyo e yo makare giketo kanyo chal mar counties magwa nitiere gigo mosetimore mabeyo e counties magwa nitiere gigo mabende nyaka sani pok otimore mabeyo e counties magwa wang'eyo ni en higni 10 koro nyaka ne sirikal mar loch gwenge chak tia yanga e pacho kae wachni mar sirikal mar loch gwenge Edwin korka kori osechopo ni e yo machalo nade apani nikech en higni 10 koro itemo ng'eni to ang'o ma waseyudo to ang'o ma pok wayudo to devolution kata sirikal mar kor gwenge nonego bed ni kelo dongruok e kor gwenge mamano tiwacho ni nitiere okang' mwasegoyo matin nikech iwacho ni omenda sani yudore e kor gwenge devolution tiende ni omenda wuok e piny owacho mamalo to dhi e counties ji bende osebed ka koro wuoyo e weche mag dongruok iyudo ka jogweng' moko manok ong'eyoga ni to ndara kigero tiwacho nang'o tichako penji tipenjo ng'a mondo owach ni daraja ma kama mwadwaro ndara ma kama mwadwaro miyo jopiny koro nigi thuolo mar wuoyo weche mag dongruok gik machalo kaka nderni mag kor gwenge bende iyudo ka governors moko osetemo nyagore gi gero manyiso ni mago gin moko kuom olemo mag devolution ma osebiro to konchiel bende nitie gik ma pod wan go timore makare kata kamano wach ma kamano no komi peke it gaset mar 2 3 4 ka achiel kod 5 mano mar gaset ni mar The Standard ni wachak kod wach mantiere it gaset mar 2 mano mar gaset ni mar The Standard gino mabende gimenyo matut ka bende gipenjo kanyo e yo makare nyaka sani bende tuochego mag devolution kata sirikal mar loch gwenge bende osetimore e yo makare ka bende gipenjo kanyo ni bende nyalo bedo ni piny Kenya dhi e lai makare kalure nyaka sani koro en higni 10 nyaka ne kel sirikal mar loch gwenge pacho kae wang'e ni sirikal mar loch gwenge nochakore ayanga kod katiba manyien ma pacho kae mano mar higa mar 2010 nyaka sani koro nitiere weche mopogore opogore mabende timore romo mar 8 mano mar governors dhi tichako ayanga odiochieng' makawuono e boma ma Eldoret mane kaunti ma Uasin Gishu mabende dhi yaw kod jatend piny William Ruto bende wang'eyo kanyo no gai mar Azimio la Umoja Raila Odinga bende geno ni biro chopo kacha kachiel kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua enemo biro loro romo makamano chieng' ngeso mano majumani kata kamano nyaka sani wacho ni nitiere weche mapok ochopo kare e sirikal mar loch gwenge en gik moko kaka choko mar omenda Joyce ng'eni jogo onego bed ni ka gidonje e counties to onego bed ni omenda moko giyudo kawuok e piny owacho mamalo to moko to gichoko gin giwegi mano pod obayo gi mabor kendo apani nyaka higni 10 gi nitie counties ma kore kanyocho yango kaka inyalo choki gi yo ma nyasani kata digital mabende moko nitie ma pok oparo kata wachno omiyo mano gin achiel kuom gigo ma pod
devolution pod odongo chien ahinya. Ahinya to be king'iyo winjruok e kind counties to gi tend sirikal mamalo kosebet maber nikech gisigi ywak ni omenda olewo. Tapani mano be en achiel kuom gigo ma gibro mana loso ka gichako choko gin giwegi kaka onego gichoki eka inyalo nyayo kata ginyalo kelo lemo moromo mag devolution. Ing'ene mibadhi bosego touch. Mibadhi timonewe counties mago. Jomoko wacho ni nokel counties mondo ji oyaki. Nitiere joma winjo maber to jopinye mayuak. Jomoko be wacho ni devolution no gi devolve corruption. Koro gigolo corruption malo gikele nyaka e gwenge. Nitie joma no osetie county kata mana higni adek kende to kineno lokruok ma osebet inyalo chich nitie gik matimore e counties. Omiyo mano be en achiel kuom gigo ma oseduoko counties chien nikech ka koro mibadhi otimo nam go touch e counties. Mano gin gik moko ma koro osechanda ahinya dongruok mag counties. Seche moko be yudo ka ok giyud omenda monego giyudi kaka counties kawuok e sirikal mamalo monego giyudi tiende ni gin gi kwan mar ji marom nade, gin gi dongruok marom nade, gichoko marom nade. Koro mago gin seche moko yudo ka kwan ok donji, ok migi monego bed ni giyudo. To koro kaluwore kod penjo mabe naneno ka gaset mar The Standard openjo kae, bende piny Kenya nitiere lai maber kaluwore ni higni 10 koro nyaka sirikal maloch gwenge ne chak. Wanyalo wacho ni nyaka sani pok ochopo e yo makare kaluwore ni yes devolution nobiro kata kamano jopiny pok oneno ber kaka ni paro ni koro sirikal maloch gwenge obiro koro jopiny biro winjo makare. Adwani wadhi it gaset mar adek mano mar gaset ni mara The Standard okinyi makawuono kapod wamenyo mana wechego mabende timore e counties magwa. Nyaka sani wang'eyo ni weche mag thieth bende nitiere kaka moko kuom gi nowe e lweta sirikal mar loch gwenge. Nyaka sani koro counties nyaka sani temo mar ting'o malo chal mar ute thieth mabende nitiere counties mopogore opogore e pacho kae. Wang'e ni wechego mag thieth gin weche mabende osebed king'iyo ahinya. Nyaka sani koro iwacho kae ni counties nyaka sani koro dwa temo mar mondo mi olos utegi mag thieth ahinya to mago mabende iwacho kanyo ni kaluwore kod wechego mag thieth mar mondo mi obed e yo makare. Kabende kwang'iye kaunti ma Kisumu iwacho ni kaluwore ni Kisumu kacha mantiere kod referral hospital, gwenge mamoko ma ogoyo tong' kod kaunti ma Kisumu siko ka tero jotuogi kacha gino mamiyo osuptal no ponono nyalo bedo kod pek mar miyo jothieth kata jotuo thieth makare. Omiyo counties mamoko bende ijiwo mar mondo mi otemane ting'o malo chal margi mag thieth. Apani mano en achiel kuom gigo ma inyalo ng'igo ni to be wan e okang' maber e weche mag devolution nikech ing'eni weche mag thieth to gi weche mag pur gin gik mano onego bed ni iweyo mondo counties ema ota. Omiyo kipimo king'iyo lipode ma igolo kod duol mochung' ni pogo omenda ne counties CRA gitemo ng'iyo ni to kata king'iyo weche mag thieth onego bed ni kawo ng'ato thuolo marom nade kapok ichopo e osiptal machiegni mogik. Maero Siaya kanya neno ka giwacho ni en gi kind kilomita 5 nyaka kilomita 4.2. Kwan ma idwaro onego bed ni kilomita 2, onego bed ni ok inyal dhi moingo kilomita 2 kapod imanyo kar thieth. Apani nitie kuonde ma ji dhi kata 10 to wan gi higni 10 bang' devolution. Omiyo gikora to kaneno ka penjo mano penj bende wan e lai maber, wakwan maber nikech higni 10 onego bed ni koro wan mabor moingo kama wantiere no. Aneno ka Siaya dwaro temo yaro osiptal mar Siaya County Referral Hospital mondo gitem duoko chien jogo madhi nyaka Kisumu mondo ka yud moko kuom thieth. Omiyo mago gin okenge mapod apani safar pod bor gi devolution. Nyaka sani koro governors mabende moko kuom gi wang'e ni governors moko tiyo e tam margi machielo, nitiere moko mabende noyier manyien e counties mopogore opogore. Nyaka sani koro onego bed ni gineno kaka gitemo jiwo chal mar thieth e counties mopogore opogore. Kapod wang'iyo wechego mag bende pod omeny kotudore kod chal mag counties magwa. It gaset mar 4 bende nitiere wach ma wanyalo wacho ni gin achiel kuom gigo mabende counties magwa pok ochopo e yo makare. Gin mago kaluwore kod projects kata chenro mopogore opogore mabende ichako e counties to nyaka sani chenro makamago omenda mathoth noket e chenro makamago bed mar gero apeyni kata gero gik mopogore opogore to nyaka sani chenro makamago ochung' kar tiendgi. Nyaka sani wacho kae ni nitiere milionde mabende osekethi ahinya to e projects mitimo e counties to projects makamago ochung' kar tiendgi matiende ni nomi contractor pesa to contractor oweyo tich. Koro akia nang'o momiyo ponono magi timore Edwin kaluwore ni
county osechiwo pesa omi ng'ato rak mar mondo mi otim gimoro kata ogera gimoro moko kuom ginyalo bedo apeyni wang'eyo ni nitiere kata kaka pewe migero to chopo nus to iweyo ang'o matimore county pesa lale kose jogo mimiyo rak emok chop singo mar tieko rak maggi. Apani mokwongo Joyce en mibadhi nikech ka omiyi orak mar tieko mar loso kata gero ot kata gero ndara to kitieke to iyudo ka contractor ong'is ni mondo okel omenda moko ochulo jomoko koro ka ne onego bed notiyo gi 10 million to osechulo jomoko 4 million nyiso ni kata en gi rem mar gim kako nyalo gedo koro kok gimedo nengo mar apaya no to tiende ni kata apaya no bi rumo omiyo ma en achiel kuom gigo ma osebed ni imiyo iyudo ka project ochaki to korumo nikech mibadhi. Mar ariyo en lokruok mag governors. Governor mokwongo chako to weyo otieko tich kapok gima nochako rumo. Governor mobiro wacho ni en mage gik mobiro embo biro gi project meke. Koro ngiso ni maka ka gin gidong kanyo ero. Ting'eni seche ma gidong no pes japinye molal. Ok ni to bende kwa nyalo mana ng'iyo waneno ka nitiere projects moko ma bende okete counties mopogore opogore ma bende nyaka sani osechung kar tiengi wanyalo ng'iyo kanyo mana 8 gazet kapod wantiere 8 gazet mara beach kae wang'iyo kanyo oket makare stall projects in counties mopogore opogore gin projects machalo nade ma bende nyaka sani osechung to gin omenda maderom nade ma bende ponono nochiw mar mondo mi okonye projects makamago wantiere kanyo kod county ma Nairobi nitiere omenda maderom $16.1 ma bende ne ochiw mar gero opayago mago feeder roads mane kadak magidhurai nyaka sani mana achiel kuom projects mochung anno koket counties mopogore opogore kanyo Nyamira, Kisii, Migori, Homa Bay, Kisumu, Vihiga, Bomet, Kajiado, Uasin Gishu, Turkana, Murang'a, Machakos, Nakuru, Kitui, Garissa kaachiel kod Baringo. To kwa ng'iyo omenda go Edwin gin omenda bilionde. Tiwacho ni omenda mag dongruok gin omenda mag jopiny. Ponono jopiny nyalo timo ang'o ka ponono gineno ni nitiere project manochaki to project ma kamano chung to gine magihinyore. Apani mokwongo ok onego bed ni governor biro gi project manyien maduong' ka ok openje gimomiyo moro manochak cha to pok orumo kata kapok giwinjore gi jopiny ni to macha to nikech ang'e ni gik machalo projects mar kaka kwang'iyo Migori Siabai market king'iyo county office headquarters mano onego bed ni gero gi $84 nyaka bede ni jopiny no openji koro ok onego bed ni governor chak biro ni koro wadagero chiro moro kendo mar $100,000 to kupenje ni to Siabai market cha to nodhi nang'o nikech pod wan kanyo to kwane ka nitie gimoro matimore onego bed ni jopiny penjo gimomiyo gigi pok odhi nyime koro kik giyie giwuoye wi gimoro chenro moro mar dongruok makawo omenda mang'eny kama nochak cha to pok orumo tiende ni gin ema pesa gilal pesa gi ok gin mek governors bo gin mek counties gin mek jopiny. Kata kamano nyaka sani wang'eni weche makamagi duto ibiro bed kitwake kata ilosie e romo mar 8 mano mar governors ma bende chakore ayanga e boma ma Eldoret e county ma Uasin Gishu odiochieng' ma kawuono romo makamano nyaka Ramogi ajong wabiro bedo kwaluonu achiel kachiel mar mondo mi wabuane kata wang'e ni en ang'o ma bende governors biro twake e kinde ma bende gibiro romo kanyakla e county ma Uasin Gishu kochakore odiochieng' ma kawuono ka wadhi mbele kod nonro mar gazet Edwin adwa ni wang'i wach mantiere it gazet mar 6 wachni mar World Coin en wach ma bende wasenene kinde mokalo chien kacha nen wach ma bende ne wachore ahinya e pacho kae nyaka sani koro kwang'iyo wachni mar World Coin wacho ni World Coin nyalo bedo ni ne okawo nonro mathoth ahinya kowuok kuom jo Kenya wach ma bende iwacho ni ponono inyalo bedo ma itiyo godo kuom thuolo mar higa achiel mokalo kata kamano duol ma bende ochung' ne nonro mag ji e pacho kae wacho ni nyaka sani gichungo World Coin mar mondo mi kik ti kod nonro makamago wang'eyo ni kinde ma bende nikawo nonro makamago nikawo nonro mar tong' wang'ato ponono imbe nokawo nonro mari mondo mi omenda maderom 7,700 an pok auso tong wang'a pok iuso pod an kode ok apar ka giseyude nikech pok achopo butgi kata kamano en gima ok nokelo buok ahinya nikech kaka koro wachre ni nyalo bet ni gisetimo gini kuom higa achiel kapok ong'egi gitime maling'ling maonge ng'ama nong'eyo tiende ni ok wang'eyo kuma gisechope gokang' machalo kamano mokwongo en arita mar oganda nikech sani ka gitimo kamano to gi hack kata kaka nyoch gidonje mbui ma waneno ka girocho chenro mag piny owacho ginyalo kete makoro bedo ni ng'ato timo jonjore moko timo gimoro kakoro imanyo tiyudo mana ng'at moro nono koro in inyalo maki ni in mane timo
gimekia kata wachne. Omiyo ma en achiel kuom gigo marocho arita mag oganda. Bedo bende ni gitiyo gi Worldcoin gi tong wang'gi, tiende ni gikawo nonro mag ji mathoth, to ok wang'e ni ka higni mabiro wanyalo timo yiero e yor mbui kata digital. Ok wang'e ni koro kare wanya timo yiero machalo kamano ji. Pon ne nyalo chopo kata wacho ni nosekaw tong wang'e ok inyal luto mbulu. Kata kamano nyaka Ramogi jong wach ma kamano, Aduol ma bende ochung' ne nonro mag je pacho kae nyaka sani koro gisechungo Worldcoin mar mondo mi kik ti kod nonro mag jogo ma bende ne gikawo. Kata kamano giwacho kae ni liekore ni Worldcoin nochako kawo nonro jo Kenya mano kochakore dwe mar 4 tarik 19 dwe mar 4 higa mokalo nyaka tarik 8 mano dwe mar 8 mano ma higa. Ne adwa ni wadhi mana mapiyo piyo. Wang'e ane wach mantiere it gazet mar 8 mar gazet ni mar The Standard okinyi makawuono en kaluwore kod bipartisan talks mago ma bende dhi mbele e kar romo mar Bomas mano buore Nairobi kae. Nyaka sani koro od bura mamalo ikwayo mar mondo mi opuodhi kamiti ma bende biro bedo katwak ahinya mano kamiti mar ma bende olosi mar Kenya Kwanza kod mano mar Azimio. Wang'e ni ne giroma yango odiochieng' manyoro, romo machielo biro bedo wuok tich juma manyien mar mondo mi gilalre gichope winjruok makare mabiro keto piny Kenya odhi mbele maonge koko kata maonge tungni mora mora. Kata kamano jotend jogo ma bende ochung'ne twak makamagi mano Kimani Ichung'wah mar Kenya Kwanza kaachiel kod Kalonzo Musyoka mano mar Azimio gisewacho ni gibiro bedo ka gilalore e yo makare gichope winjruok mabiro miyo jo Kenya ema yudo ber. Ma en okang' maber nikech bedo ni giwinjore ni gigi onego bed ni keto e pend chike, tiende ni ma koro en okang' mar nyiso ni gidhi kanyakla. Osebet kwaneno pogruok mopogore opogore to bedo ni giwinjore ni nyaka ketgi e pend chike, apani en okang' maber. Omiyo waket mana wang'wa ahinya to e weche mag kaka gigi biro donjo e pend chike, manyiso ni gidwa loko chik koso ok wang'e ni mbele kanyo gidwa timo nang'o mondo weche mane giyango gi obed ni odonje e pend chike mathoth. Kwadhi mana mapiyo piyo bathe kanyo wantiere kod wach ma bende owach kod jatend migawo mar wuoth e pacho kae mano Kipchumba Murkomen. Nyaka sani koro ojiwo joma mine kata wakeini mar mondo mi odonje tijego mag gedo kalore ni iwacho ni mbele kae ponono ginyalo yudo keyo mabup. Ka nyaka sani wacho ni joma mine nyaka sani koro nego gitim tijego miwacho ni gin joma chuo. Thothne ji wacho ni gima ng'ama dichuo nyalo timo, ng'ama miyo kata ng'ama dhako nyalo timo maber moloyo. Mane momiyo nyaka sani koro ijiwo joma mine mantiere pacho kae mar mondo mi odonje tijego mag gedo mago miluongo kanyo ni construction mar mondo mi giyude yuto moro maber. Korka kori wach ni Edwin inene yo machalo nade. Wang'eyo ni nyaka sani chenro mar gero udi manengo gi nyien dhi mbele pacho kae. Onyalo chiwo lwasi makare mag tije. Apano nyalo miyo joma mine thuolo maber nikech be king'iyo to wach ni 3.7 kende mag Medusa mane matimo weche mag gedo ema gin joma mine, 15 gin contractors, QS kata quantity surveyors gin 17. Apani an mane kama neno kantiere thuolo maduong' ne joma mine mabe gini onego bed ni chakore kar somo kocha nikech kambalarieny ok omiyo joma mine thuolo mag somo na weche mag gedo mach kagi, to nyiso ni kata mbele ok ibi yudo thuolo miwachogi nikech ok apar ka Joyce nyalo timo mjengo mar ting'o kidi maber. Mjengo joma mine nyalo timo kata kamano ang'e ni weche gi mag konse ponono ok en mar ting'o kata simiti, ponono ok en mar timo kuoyo. Onyalo bedo ni en mana mar tije moko ma ng'ama miyo nyalo timo. Kata kamano joma mine be tinde wacho ni tek gima ng'ama dichuo nyalo timo ng'ama miyo bende nyalo timo. Adwa ni wang'i watie kod wach mantiere it gazet mar 10 mar gazet ni mar The Standard en kotudore kod wechego mag somo. Nyaka sani wang'eyo ni nitiere jopuonjre manotimo penj mar KCSE mano mar higa mokalo. Giduto oseluongi e mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Nyaka sani bende wang'eyo ni nitiere kaka mbalariany moko e pacho kae. Nyaka sani koro gintiere koda gope mang'eny. Nyaka sani koro piny owacho ma pacho kae temo mar fuong'o mbalariany makamago mondo gope makamago ponono odog chien mondo kata ka jopuonjre donjo e skunde to kik yud ka mbalariany nitiere kod gope mathoth ahinya. Mano en gima wan mana gi geno nikech bedo ni mbalariany osebet gi gope maromo bilion 60 e thuolo ma osebet ka itiyo gi yore mag miyo gi omenda ma osebet ni, tiende ni gino ok osebet kadhi maber. To kata kamano onego bed ni wang'iyo gini diriyo, onego ing'iyo mbalariany to gi josomo bende jopuonjre. Ok wanya bed ni koro wang'iyo ni mbalariany onge gowi to joma dhiye be onge.
kata jomodhiero nyal donjo e mbalariany. Apani mano en kama koro piny owacho nyaka time gimiluongo ni balancing mondo ging'i ni to en mbalariany ema wakonyo koso jopuonjre bende wakonyo nikech kwa golo gowi kuomgi to joma somo ok nyal tiende ni koro be ok wakonyo maber. To nyaka sani wang'eyo ni sirikal mar William Ruto kata sirikal mar Kenya Kwanza bende nyaka sani osebiro kod yore mopogore opogore ma bende gibiro bedo ka gisiro godo jopuonjre ma biro bedo ka donjo mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Gisesingo ni gibiro chiwo omenda no mar somo, osekete kidienje mopogore opogore. Ibiro mi jopuonjre go mochando, nitiere mago mochando to nitiere mago mochando ahinya, nitiere kaka ibiro bed kisiro sombgi e yo makare. Edwin Mita, nitiere wach momako wang'i gazet ni mar The Standard kapok wamulo gazet mar Daily Nation mana mapiyo piyo. Aneno ka nitiere machinglo moro kanyo manyiso ni mano machinglo mantiere it gazet mar 12 kata wawacho ni onge gimoro ni tend Amerika odonjore wach mar twak madhi nyime kata kamano to wang'eyo gik matimore nikech nyoch seneta moro ma e piny mar Amerika nyocha yuoro kae, omiyo ineno kama chinglo no wacho ni piny mar Amerika ok donjre wach moro amora e weche mag twak matimore pacho ka. To kineno ng'ama wuoyo no to twe wang'e. Otwe wang'e gi gima ratong' mago to koro kadhi donja e. Tineno kondik lawe kanyo ni Foreign Affairs. Matende ni wang'e ang'e ng'ama wuoyo kata nyako Ramogi jong maneno okinyi makawuono king'eyo jatend migawo mar tudruok kod pinje maoko kata Foreign Affairs inyalo ng'eyo ni en ng'a ma bende wacho weche makamaga. Adwani waket tenge gazet mar The Standard mondo wamula ne gazet mar Daily Nation mana mapiyo piyo. Gazet mar Daily Nation ka wang'iyo wach ma bende omipeke gazet mar Daily Nation. Thuon wach momipeke gazet mar Daily Nation en kaluwore kod midhiero makoni kod kocha kata mibadhi ma bende nitiere sekta mag tije. Ondik kae ni jobs scandal. Ka bende iwacho ni nitiere mana dhoudi 2 kende ma bende nyaka sani omako atamalo 60 ahinya to mago mag tije, mago ka duol ma choko usuru e pacho kae mano KRA. Nyaka sani magi weche ma bende iwacho ni ponono miyo koro oganda dhoudi mamoko ok winj makare kaluwore ni akeni koro wach ni gin oganda dhoudi 2 kende mantiere pacho ka to moko go ok dew koso oganda dhoudi go idewo nang'o. En gima osebet katimore tije mag piny owacho kuom thuolo malach. Apani koro bedo ni atamalo 60 mag job mano ma en ndiko manyocha tim manyien gi jo migawo kata duol mochung' ne choko osuru KRA to atamalo 60 mag tije mane gi ndike ji gimiyo dhoudi 2 kende. Tiende ni kuom ji 1406 ji 788 wuok e dhoudi 2 kende. Omiyo mano en gima aneno kokelo liet ahinya ne kowuok kuom jood bura to gi jogo mang'iyo ni to piny owacho bende ng'iyo ni oganda ma Kenya gin ji te, Kenya ni en ji te koso nitie mana dhoudi 2 kende. Apani ma en gima pod bro neno kuom ndalo malach. Wach makamano neno komipeke it gazet mar 7 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Nyako Ramogi jwang inyalo kaw thuolo mari mar mondo mi isome yo makare kalore ni weche makamagi gin weche mamulo chuny jo Kenya ahinya. Wach machielo ma bende adwani wang'iye Edwin ine misiki kelonwa weche go mag ohala e pacho ka en kaluwore kod weche gi mag fuel subsidy. It gazet mar 8 mano mar gazet ni mar Daily Nation kendo aneno ka gazet ni mar Daily Nation bende omenye it gazet mar gi mokwongo kamnyo. Nyaka sani koro liekore ni piny owacho ma pacho kae nyalo duoko mano subsidy ma bende oket e modhi e pacho kae. Nyaka sani kaka jal mathoro kelonwa weche go mag ohala e Ramogi TV kae. Bende weche makamagi, liekruok makamagi gin adiera kose gina weche miwacho to japiny pod ibiro hinyore. Kaluwore ni nengo mauta ka nitiere malo to japiny masiko tiyo kod mauta pile ka pile ma winjo pek. Nyocha kane watimo sigana mar mauta no asego kwan ni idhi mede kendo kane wang'iyo to ne petrol ne dhi romo kata mana siling 200. Tapani piny owacho bende oseneno ni ne gigolo subsidy kata omenda monego bed ni konyogo igeng'o go medruok e nengo mag mauta. Ne gigolo to giyudo ni oganda hinyore ahinya. To mar ariyo bedo ni nogole e lita ka lita mwang'iewo mag mwandugi wagolo siling 5 miluongo ni Petroleum Development Levy. Omenda ni noket mana mondo otem konyowa ka nengo dhi kaka ne dhi marachno. Koro seche manogole penjo monego bed ni wapenjo ni kare nitere ka kanyo. Aneno ka nitiere thuolo ni nyalo duoke nikech nyoro ka nyilando nengo noti kode
kendo wachore ni diesel domedre gi siling 7 to kata kamano komede nikech watiyo gi omenda mawuoke petroleum development levy. Koro apani nyinge molokore niluonge ni subsidy. Koro kano segole subsidy koro akia ni gidhi miye nying mane to kata kamano en mana gima ne timore e kind tend piny owacho manitelo negi Uhuru Kenyatta. Matene ni olokne mana nying kata kamano onge gimoro amora mopogore. Wach ma kamano bende kata koketi ponono jo Kenya biro winjo fuong'ruok matin. Adwani watie kod wach mantiere it gaset mogik. Mano mar gaset ni mara Daily Nation. Mano kotudore kod weche mag somo. Nyaka sani jatend migawo mar somo e pacho kae mane Ezekiel Machogu. Nyaka sani wacho ni nitiere jopuonje maderom 26,000 ma nyaka sani koro girito mar mondo mi oduokgi e counties mabende gidake. Mago miluongo ni home counties. Kantiere jopuonje maderom 18,017 mabende puonjo e skundego mag primary. Manyaka sani onego bedni iduokogi e counties mag kama bende nonyuolgi mar mondo mi giti. Ka mago mag secondary gin 8,854 mabende onego bedni gibedo transferred e counties mopogore opogore kata iduokogi e counties mayande gitie. Wach ni mar transfer mar jopuonje en wach mabende osebed kiwacho ahinya. Iwacho ni nitiere jopuonje moko kotergi e counties moko miluongo ni hardship areas. Giwinjo pek ahinya kuro. Bende jopuonje osebedo ka ywak ni wach mar tero gi mabor kod thuchegi ponono nyalo kata ketho familia margi. Apani mano en gima ne ochak tim to nokodhi maber nikech niwacho ni ok onego bed ni puonje gweng' mane yae. Mabe mano king'iyo chon ahinya to mane kaka ne timoga nikech japuonj ka owuok kamoaye to kata pek mar ngima dok piny ok obed gi chandruok ahinya mag pango udi gik machalo kamano. Koro apani chenro mar temo duokogi kaka ne gi chon ema pode nigi ng'ikruok ma jopuonje maromo 26,000 pok odok. Mangiso ni pod gitie gwenge ma ok gin gwengegi to apani gi pek mar ngima masani apani TSC onego kasre matin. Edwin wach ni mogi kata inyalo nyiso wach mabende luonwa e mesa mar weche mag ohala odiochieng' ma kawuono manyako Ramogi Ajwang' nyalo bedo kod geno ni biro neno e weche manyien ma kawuono ka watieko nonro mar gaset. Weche mag ohala wadhi ng'iyo ahinya weche mag mauta gi wawuoyo koganda wawinja ne pachgi to gi gik makoro timore momiyo nengo mar mauta notim kaka notimno. Mar ariyo Joyce coffee kata kahawa osebed ka okusi kuom thuolo malach. Apani koro sani wakalo dweche 2 idhi yaw coffee exchange okinyi ma kawuono gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Koro apani mano be wach ohala maduong' ahinya ka jopur kod joma timo ohala mar kahawa koro nya yudo thuolo mar tero mwandu no e pinje maoko. Erokamano ahinya. Nyako Ramogi Ajwang' dong' iwinjo makare weche mabende waluono odiochieng' ma kawuono e mesa mag ohala wechego mag kahawa kaachiel kod wechego mag mauta. Imedo mana kete Ramogi TV kae kaluwore ni weche katuch to wakelo ni achiel kachiel. Gikanyo mochopo gode giko mar nonro mar gaset okinyi ma kawuono wakaw mana yweyo madundo tok yweyo marwa nyawadwa Sharon Ong'ao donjo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor.